Ero kama nukum kidera mugi TV ka endi buch jo piny koro chakore sani wan gi wendo modhi ale studio ka endi machiel kuom gen Fredo Kango men jasiasa. Ero kama na nyako miwaseche gi Willis Otieno bende nitiere ka endi en okil kendo en jalup Safina. Ero kama na nyako miwaseche gi wachaka ni Kango kodi kawuono ker no jatend piny Kenya William Ruto nowacho wach moro gi dho ngere ni enough is enough. Wacho no oromo, gik mosebedo katimore oromo. Ker nigi ratiro mar wacho mano koso magi to mana ich wang' mag siasa. Ero kamano Mbija, mokwongo atimo mos ahinya ne familia ma owito jogi e ng'anyo manowuok chieng' sabasaba, ng'anyo manowuok tarik 25 dwe mar auchiel cha, to gi jogo duto te, familia ma duto te mosebedo ko wito jogi ng'anyo moro amora kata mana higni mokalo. Ok en gima ber. Kawuono nawinjo President William Ruto kane entie Kilimani ka kowacho ni osebedo koling' to nitie joma soke, Gachagua giri soke to ling'. To an aneno ni William Ruto en ker, en rais masani. To ofisno bedi ok yot. Nekech iting'o pek mar jopiny te, ting' mar jopiny te ni e lweti. Security gi ni e lweti, ngima gi ni e lweti, gik ma gichamo ni e lweti, gimoro amora, dwaro gi te ni e lweti. To kiwinjo kaka jatend piny owuoyo ka iyo wang', kendo owuoyo ka en gi mirima, kata ni kiwinjo ka duonde tetni. Tiende ni tiere gimoro moneno. Ombija ni neno kama ne maandamano timore. To ji Kenya Human Rights Commission wacho ni ji chiegni 31 onegi gi magina. To jomo maki be madhi ma 500. Gik mokethore, uti mowang', en gima rach ni sani Ombija. Nitiere joma ne nigi ohala, to koro kane gichiewo chieng' tarik 8 to gionge ohala. Gionge duka, gionge konyruok, nyithindo ok dhi sikul, gibiro nindo kech, gidong' adong' kaka gin no. En gima rach ni maandamano mano bedo ni ji commemorate sabasaba heroes mane wan go mano okelo multiparty ni koro ji thoe, koro en maandamano mar iwang'o gik moko. En gima aparo ni mano e gima wang'o i William Ruto ker. Koneno kaka ji tho, koneno kaka uti wang'o, koneno kaka gik moko timore e Kenya ka. To Ombija nitiere gimoro mowacho ma ok ayiego. Owacho ni jok ma koro timo timbe manjoregi, polis kik neggi to go tiendgi gi bunde. Jok mane wang'o tese gobila. Ni wang'o ute en gima rach, nego ng'ato en gima rach. To chik to wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar ngima. Mano gima chik wacho. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar bedo mangima. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mondo ong'iye e yo makare kaka ng'ama dhano. To king'iyo chike morito weche arita piny ka, be wacho ni polis nyalo mana tiyo gi magina ne ka en e atari. Ka ngima ne ni atari, ngima ng'ama chielo ni atari, kata korito mwandu mag ji to gigo ni atari. Mano to nyalo tiyogo. To naneno kaka jonjoregi kao mach to wang'o ot, wang'o mtoka, to gidhi kao polis be gibagi kite. En gima rach kumwadhi iye kaka Kenya ka, ta iye gi ker kuom kwedo wachno. Kumokwa iye en ni goyo bunde. Nikech goyo bunde ni, polis ko kao bunde to go ng'ato. Kata go mana tiende, inyalo ng'ol tiendi cha, inyalo kata mana tho bang'e. To anang'iyo ni mano wacho nikech ich wang'. Embe Ruto ni en mana dhano, iye no wang', koro ich wang' no, owacho wach moro ma diponi okodhi makare. Ta ananeno ni nitiere kaka weche gi onego walosi. Ang'eno bro wacho mano. Willis, ker wacho ni oromo. En kare koso oyo. Ng'iyo ni Ruto e kelo na jopiny chwang' ne. Obuogo ng'e. Mago be jopiny ong'iyo go. Mane Ruto mane nyocha higa mokalo wacho ne ji ni pitisha rak. Finance bill no bro kalo gi thuon no yudagi.
Doke ne manowacho bang'e kodwoko ne wabunge adwoko gina reject dwoke uru kadwa. Sama in jatelo mar piny ok itel ne odi, telo ne oganda. Oganda emo puodhi boketi kanyo, tine gi tijgi. Mako oganda ywak, ratiro mar ng'anyo nie katiba. To e katiba no ema ker bende bedo ker. Koro ka jopiny tiyo gi katiba mare ka dhi ng'anyo, tiji en rito gi, imiyo gi arita kwe. Ji 31 ma jo Human Rights Commission wacho nothogo. Gilte oneg mana gi magina e lwet polis. Onge kata ng'at achiel minyalo wacho ni otho e lwet japiny. I onego bed ni wang' ne polise monego jigi. Onego bed ni odhi kuyo, odhi go mos ne jonyuol moito nyithindgi. I onego bed ni wang' ni DPP pok otero polise manego jigi e kot do. Koro endo yie wang' ne ng'a? Yie wang' ne jopiny. Jok manoyiere, jok monego bed notelo negi kaluwore gi katiba margi. Koro ich wang' ne no en misplaced. Owacho ni nitie josiasa matemo loko telo mare. Kata nitiere jasiasa ma temo loko telo mare. Ng'ama wacho ni mano ng'ad go pende, ni mano mare nyaka chieng'. En ratiro mar ja-Kenya moro amora gombo kendo chung' mondo chung' bed rais. Kik bende ne lit ng'ato bende ka be. En bende ndalo moko kom no nene ga mar ng'ato ma nobetie. To dong' wan katiba monego luw. Owacho ni nitie josiasa madhire mondo owuog e telo sani moko luw. Katiba miluwo wacho nyaka niya. No kong'ad pend telo pend Ruto gi telo mabedo president. Katiba wacho ni president tiyo kuom higni marom kama. Yier chakre chieng' mibete idonje kom nyaka chieng' ma oyier ng'ama nyien. To kendo katiba no wacho inyaga gwe tao biwe komno. Inyaga bedo impeached gi bunge biwe komno. Inyalo ga bedo kansa moro ni tho ionge biwe komno. Kendo nyalo ga bedo ni wirach mental incapacity tijno tami wiza moro lokre kata samoro nigi lit moro e dendi ma ok nyal mi tim tijra komno. Manyiso ni we kom enus tamni en gima katiba bendo yie. To magi duto nyaka timore. Koro konyiso ni Ruto kawre ni en kingi. Ni en kaka noyiere no nyaka chieng' no tho eka nowe kom. Katiba osewacho nitie yore minyaga we kom ni kapok itieko higni mar oyieri godo. Ino kine rach mar mandamano ni. Onge rach mar mandamano. Ji osetho kanyo, mwandu osekethi, sisi dobila osekethi, ji bende osenegi. Pod ok ine rach. Ok ane rach mar mandamano moro amora. Rach maneno kendo gima mona nindo maywago pile en ni polis ma Kenya kawo bunde kodhi e mandamano. Sami ni dhi e mandamano ng'ama oting'o mana simu gi pi gi an ka chief gi bendera mar Kenya. Into ki respond tiwuok gi bunde. Idhi timo ang'o? Okay. Idhi nego jogi. Mano e gima naywakne. Okay. Magi monego bed nwawuoye. Ni ere kaka nyalo ng'i ni ka ji odhi e mandamano. Nikech mandamano to ok bi rumo Kenya ka. To mae gima kata jo Azimio. Supporters adi mag Azimio manotho. Kano dhi e mandamano. Mane en ratiro margi. To ok libed na maber ni koro kawuono nyawinjo ka jo Azimio moko ni shangilia ni jo Kenya inego ni wabe no se nego koro nego moko gi gima rach seche duto no rach ndalo cha orach ndalo ni. Okay. Wabed ni wan gi piny maka ng'ato en gi mbi mar piny ma gimo kedo neno jo piny winjo. Okay. To tiyo gi katiba maluongo mandamano. Otim mandamano neno e yo madwarore. Makata kapo ni owuok ni gima gikwayo en ni rais wan tich osetami gowe tao iwuogi. Mano ratiro margi. Okay. Okango mandamano gi jatend piny Kenya wacho ni ochalo joma temo loko tende gi thuon. Miluongo ni coup attempt. Imbe mane kumineno kochomo nikech isewacho ka ni sani kore ni mandamano tiwang'o gik moko jibe tho e winjo bija. Mokwongo ok ayie gi Willis kowacho ni jo Azimio moko ni sani koro mor ni nego jomoko. Wan jatendwa en Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga kwedo weche ma police brutality. Nyaka nyoro kano. Nyaka nyoro mane wan kode kendo an kanyo. Okwedo kana nyaka nyoro. Kata kawuono awan kode kendo pod okwedo. Wan ka gimoro rach to rach. Ka gimoro ber to ber. Wawacho ni ok wadwar weche mag nek manono. Ka ng'ato timo makosa Willis, to nitiere ratiro mar make, itere e court, odo, to biro wacho gimotimore. Mane kaka wang'eyo. Emomiyo awacho ni goyo ng'ata
gi bunde, obed polise mogo, obed jaraye mogo, mano gima wakwedo kendo wadagi. Namba 2, ipenjo penjo maber, ni to diponi tiere joma dwaro loko sirikand Ruto. Kanato gitok chik. Chik wacho niya, loso sirikal mora mora ma dhi kinyume mar katiba is illegal. Tiani en tok chik, ok nyalre. To ni neno ka nitie rowere manowuok odhi owang'o police station. Ni neno rowere manowuok odhi okwalo bunde police station. Ni neno rowere manowuok odhi owang'o court gi documents te pep. Ni neno rowere manowuok modhi orepo mine. Ni neno rowere manowuok oting'o ludhe gi pala. In mani luongo nang'o? Kadipo ni giwacho ni gitimo kamano to giwacho ni Ruto must go. Ruto must go. Mano kiwacho na gi kisungu tanyisi ni mago terrorist. Nekech terrorist ema ibiro odwa kwali, to odwa goyi, kendo odwa negi. An kapacha taneno ni nitiere jok manie e maandamano ni, jonjore mose hijack, magin tijgi en ni gidwa kelo koko mondo kik country obed governable, gikel koko mondo mi Ruto wuoge e telo ringo ai. Emomiyo kawuono Ruto wacho negi ni enough is enough. Usewang'o skunde moromo, usewang'o police station moromo, usenego ji moromo. Koro wadwa deal kodu kaka chik dwaro. To gima wacho marach ma pod akwedo en goyo tielo cha, nekech goyo tielo to rach. Onego wacho ni police omakgi, to tergi odo, to ng'adne gi bura. Koro an kaduoki aching', aneno ni nitiere oganda moko ma jojore ma gin gidwaro go sirikal piny. We mondo anyisi gimoro katieko. Kikwalo bunde mar police en property mar sirikal. Gibiro manye nyaka buo tandani, to gibiro deal kodi kaka saade. Kikwalo uniform mar police, mano property mar sirikal, mong'iew gi taxpayers, an gi in gi Willis gi jomoko ma wuoch sani, gibiro manye nyaka buo kitandani. Koro kadipo ni wach ni en wach mar loko sirikal kaka Ruto wacha to gi kaka wanene, to dibed gima rach ahinya. Joma ne nitie mano neno ndalo 82 bro pimoni. To jogo bende moseneno sirikende ma ji osetemo loko South Sudan ka, Somalia. Ka ng'ata ma ok nyal wacho no, to ka gino timore, to ibi bed affected. Koro nawacho niya, wawe uru weche ng'anyo makelo koko. Wang'anyo yo mayom. Wan kaka jo Azimio wasewacho. Ng'anyo ni e ratiro mar chik. Oyiene ng'ata ng'anyo. To yieni ng'anyo ka okiting'o silaha, kendo ng'anyo yo mamuol. To kineno kaka ng'anyo no keti, to gin jomo tingo ludhe, jomoko be nigi bunde mamargi, jomoko be wacho ni gin gi pala, jomoko be nego ji. Mano ng'anyo mar loko sirikal. Mano ng'anyo mar loko sirikal. Willis, nitiere gimoro achiel moyiere kaendi ni polise to nego jopiny. Nego jopiny no, mano ji moyie kaendi ni en gima rach. To tong'o mi wang'wa ni ok wane ni ng'anyo ni osebedo ng'anyo maketho rocho ratiro mar jomoko. Ka jomoko iwang'o gigegi, jomoko iketho duknigi. Awinjo ko sip na wacho kaendi ni jok ma wacho Ruto must go ma gin terrorist. Kwatiyo gi logic mare no, tarik 9 dwe mar adek higa mar 2023, Citizen TV news item kendo keto mana picha mar Ogai Raila Odinga kowacho ni President Ruto must go as he declares the start of mass action. Mano ratiro mar jakom. Kendo kano wache ka chiko yiene no wach kamano. Ma kwatiyo gi logic mar Fred, to ngara owacho ga ni jakom onego bed gantie court to for terrorism. Wacho ni joma donjo gi ludhe. No chako ni wacho Ruto must go ka ji dhi ng'anyo. Wacho ni joma donjo gi ludhe. Donu an kodi ka wachik mara. Wacho ni joma wacho kamano. Wachik mara imo duoka. Samani wona link thi. Kapisoko. Kasto mar ariyo, sami wacho ni ji dhi ng'anyo gi ludhe. An asedhi ng'anyo te. Kara mane ji ok odhi ni, an ane ng'anyo nyoro. Chieng' wuok tich, saba nadhi ng'anyo. An ok amis ng'anyo. Idhi gi ludhe. Kendo sama dhi ng'anyo,
arwako mana jampa na hoodie marateng mondik ni Gen Z aluro mana Nyasaye gi Gen Z kende madhi ge ng'anyo tatingo mana simba ni tatingo mana bandera mar Kenya ni kare mtoka kasani mane scarf matwe muta mano ratiro mara to kendo sama di kanyo no tana wacho ni Ruto tich osetamo Ruto must go after megi mana wacho mano ratiro mara kaka ja Kenya to kendo sama na dhi ng'anyo mokadho cha tarik 25 ifa tarik 18 mokwongo ne tarik 17 June na dhi ng'anyo ba chopo nyaka Central Police Station kane wawuok kanyo ne nitie yawuoyi manowuok gi ludhe mobedo mobilized to yawuoyi kawuok area mane gintiere no to police mamiyogi cover gi mtokni mag-gi jok mobedo armed gunzi jomome ludhe mondo dhi ogodo jopiny ne giwuothe tok polise to jogi bende ne gimiyogi pesa Lady Northika but State House gi jok moko matiyo City Council ne miyogi pesa moko kuom odiochieng' kapok nopiny oru ne miyogi pesa City Hall wantiere nyaka gi video momaki to nyaka gi sani DCI police pok otimo uchunguzi ba mak jogi kech magi e joma kelo lweny e ng'anyo to gin jo siasa mantie Kenya Kwanza mogo hapa nitie Azimio kamano go mine manigoyo Kenya Human Rights Commission kae nigi donge ni ngaja ODM MP more mano mobilize jogo bochulogi kijande ga nangegi ingi ange kijande ko kendo moko gin boda ginene ka ingo boke manyisi ange kijande moko ngetie gigo mowacho ka manyalo kelo wache inino kill picha kiluongo ni en ng'at video okaluongo nyingi to video nitie ka magi kijande moko kuom adek kuomgi boda ka Kawangware ka gin joma ng'eyo gin joma kia pichi ni ginitio mag CCTV watiek mara owacho kaendi ni ODM onge jok mawacho ni ODM ni makwedo wuoyi wach Azimio na wuoyi Azimio ni jakom nokwedo gigi nitie jo ODM mantie Azimio achiel kuom gin Kaluma senior ranking member mar ODM gik ma Kaluma osebedo kawacho e Kenya kaendi samoro dipenji ni yawa be ma ende gima na jakom odhi ne detention 9 years adier to do ng'ato wacho gimo wacho no gini wacho ni ng'ato ni ratiro mare lakini samine chama ka chama o champion itself ni anan chama makedo ratiro mar jopiny social justice ne ji duto to senior ranking member maru ma member ko joloka ma senior ranking member to onge kata disciplinary proceedings mikawo kuome wabedo ni wawacho gima ber gimoro ka rach ne jaluo orach ne nyaka jakikuyu orach ne jalango ka ber to ber ne ji te kik ber ni koro nikech sani koro jomoko ni e serikal to ni koro wiwa wil kumane wae koro wagone mbake wach mar gima ber jado ada mithuolo mana matin mar duogo nikech koro adonje twak mopogore Raila Amolo Odinga kano wacho ni ji dhi e ng'anyo Raila Amolo Odinga e ng'anyo mane entie te ne antie onge odiochieng' ma Raila Amolo Odinga oting'o ludhe ma Willy Sigiri ting'ogi onge odiochieng' ma Raila Amolo Odinga noting'o bunde ma Willy Sigiri ting'ogi Willis wacho kania ni ong'eyo joma nodhigo mine e Kenya Human Rights Commission kacha Willis kowuok ka abiro kete mtoka kwa dhi kode police station ka Kilimani odhi record statement omi police video no mondo jogo maki nikech mano gima wanokwa yiego kendo wadagi to jomoko mantiere kodwa ma wacho weche ma kiko ito ganda maketho weche be wakwedo wan gima rach gima ber koro Willis kiki kwach gik ma jomoko wacho tichako chiko ni mago jo Raila mago jo Azimio mago jo Kianga Raila Amolo Odinga en clear owacho ni en ochung' ne ratiro owacho ni nyithindo madhi ndara sanigi nyithindo ge dhi ndara kech gionge tich nyithindo dhi ndara kech nok chik no singi moto onge to nyaka koro luonggi mondo ji owinjre mano gima Raila Amolo Odinga osingo to Raila Amolo Odinga ni en a reformer ong'eyo ni nyaka ne chakre nitiere gik moko mosebedo madhi maber ka gimoro ber ka gimoro rach mane kaka wan to ma embaka makoro adon wadonje sani kendo jago gi okil Willis jakom Raila Amolo Odinga wacho ni koro wane akere keke kaka oganda ndire lweny kendo ji yware koni ka ber to ji nego bed piny
ogo mbaka mondo ji owere kware ng'uono mondo los yore ma kelo chwanyruok e pacho ka. Mokwongo, paro ni yiego koso oyo. To kok iyiego, ini neno nang'o, ang'o makoro nyaka tim sani mondo bi kwe oduogi. Mokwongo gima dwa wacho ni wuoyo ok rach. Ji bet piny ka wuoyo ok rach. To nitie gima iluongo ni preconditions before talks. Gik miwacho jakom iluongo ni talks before talks. Gima okwongo timre ka ji pok obet piny ni ji dwa wuoyo. En ni Ruto mondo ogwe tao. Olandi ni anto ero chal makoro gini koda kodu osetamre. Kasi wuoyo gi ng'akoro. Winja mondi. Koro kwongo landi ni anto awuok. Koro ji obed piny owuo mondo wachi ni to en chenro mage minyalo timi. Between ka awuok I retire, I resign effective. Uketo mbele kanyo kata dweche 2 mbele kanyo, kata dweche 3. Koro ji obi owuo mondo wachi ni to koro roadmap mane midhi tiga omonego tim kochakre kawuono nyaka chieng' mawuokno. Maka kitimo registration mag voters manyien imedo moko joma pok ondik gi Gen Z ma pok ondik ma ose qualify gi. Inyalo register gi mapiyo manade within 1 month. IEBC nyalo timo chenro manade mapiyo mondo ne ni within now kata 2 months gisebedo tayari mondo effective elections itimo bang' dweche 60 from date ma we teaching. Kapo ni Ruto pod ni manie office udhi wuoyo kode uwachang'o Jacob Bose temo ndi ne giloso nadiko gi Ruto ang'o mano wuok e nadiko onge nyaka kawuono onge. Bang' mano ne gitimo BBG mondo teka mano baby wuoyo manyalo temo loso oduoko piny obede kwe. Sani koro kendo mano gi omende kata malo maiga mokalo cha koro nyiso ni onge gima gini oseloso. Koro nyiso solution be shida ok en baba. Shida en Ruto ni. Koro adier mondo we piny Fero mondo we joge odhi we jo Nyasaye odhi Kanan ogwe tao ji owuo kaka koro ji transit otim yiero. Tatigo ka wacho niya wach mora mora miwacho gi Ruto ka ni peace. Ruto sani lwete opong'o remo. Joseph mang'eny. Joseph sani kochak ndalo maandamano ma Gazimio ma 2023 ka kochop kawuono joma osetho chopo karibu 300. Jogi ok ne chier onge wuoyo mani chiergi manyiso ni mondo nyis kata jopiny godwel ni gini en wuoyo manyalo duoko gimoro maber. Timuru wuoyo ka ng'at mane en responsible ng'ama ne nitie office sama ne jogi thoni to jogi otho mana gi lwet polis ok lwet jopiny owuok oko. Tatigo ka wacho niya wuoyo moro amora kapod un telo Raila osewuoyo ndi gi jogi onge duoko. En wuoyo mana mar miyo jotelo kombe to jopiny to pod mana medo jwak. Okang'o maendi twak kido mane? Iwinjo adwa lero miya dakika matin aler ne Willis. Nikech Willis wacho ni jogi dhi wuoyo gi Ruto. Onge ng'ama dhi wuoyo gi Ruto. Nitie gima iluongo ni context and rationale. Ema da miyo Willis mondo ng'e ni twagni to en twak mane. Raila Amolo Odinga kaka japiny nogolo pache to wacho ni kaka gik moko dhi en saba manong'eyo mano fight ni mokelo multi-party democracy ma Willis koro enjoy sani ni ne en saba manosetimore okang' moko nwagoyo to nitie gik mapok otimore to kong'iyo to neno ka kuma koro Kenya ochomo to deber mondo ji owuo to Raila Amolo Odinga wacho ni twagni en twak mar jopiny ok en twak mar Ruto. Nitiere jafwambo gi keyo mane ni kanyo ma bende yamana karuka openje ni to be isewuoyo gi jatend piny wacho ni to wachi ang'o to wacho ni an abiro kono jopiny embe en mana japiny gima wacho ni awacho ne ji duto te oganda piny te. Koro Willis gimomiyo nyaka waket context gini tiende niya Raila Amolo Odinga oneno gimiluongo ni civil unrest escalating yani omedore maandamano omedore ma koro ji tho. Ne kijana moro sani nitimo ne memorial sani no police no goyo gi bunde Boniface Kariuki otho ji oketho biaseche gi okethore to Raila Amolo Odinga kaka elder gi jatelo ma Kenya to ng'iyo neno ni gini kuma dhieni deber mondo ji owuo ok wacho ni bi wuo uru koda ok wacho ni bi wuoru gi Ruto
Willis en TWAK ma jo Kenya mabiro, experts, student leaders, religious leaders, business community, media, jogo duto te iluongo ni stakeholders, gibiro to gibedo kanyakla. Giwacho ni wan kwang'iyo, waneno ni nitiere NADCO report manogol to gimowuok e kende en IBC. Owacho ni onge gimowuok. Election IBC Amendment Act nowuok e NADCO. Mano Willis ok binyisi. Wang'iyo ni to 10-point agenda cha nowacho ni wa strength devolution pok otimore. Ang'o mondo kik timre? Wang'iyo ni nowacho ni rowere mondo yud tich. Ang'o momiyo rowere gionge tich? Koro jodito biro kacha to giwinjo wechegi. Ok ni giwacho ni bi wawuo walos office. Mano Raila Amolo Odinga kowacho. To katieko ombije ing'eyo kumwaye kaka piny. Kenya ka wachaki mana machiegni ka 2007-2008 ji nogore ma ji otho ma ji moko dhi ICC. Kane onge Raila Amolo Odinga mano kwal kuche modok piny mowacho ni okwala lakini nekech Kenya duong' moinga wabedo wawuo. Ineno kendo 2017 koko chako wuok wacho ni aisuru wawuo. 2022 kendo ma gik moko timore ma Willis achiel ni emane nie court kucho ma wacho ma piki ponki donge mano wacho to ji owuoyo. Sani koro bedo ka nekech wach mane ji owuoyo. Wawacho ni Kenya ni duong' moingowa. Ok wadwa dhaw, ok wadwa ka jowa hinyore, jowa osetho moromo, to ok jowa kende. Ng'ata matho, obed jakune, ok wayie mondo ng'ano tho. Wadwaro ni ka weche dhi marach. Raila Amolo Odinga sani kumosegike, en elder. Oseneno gik madongo, oseneno gigi te. Kowacho ni karach, to karach. Koro Raila Amolo Odinga kwayo jogi te. Kar dhi ndara to every mandamano statistics biro ni ji 30 tho, ji 10 tho. Kar dhi ndara statistics biro ni biaseche 400 owang', nyithindo 500 omaki. Ang'o mamono nyithindogi to gi jogi mondo bi owach ni wan gima wadwaro en kama. Kata kido mana ni Ruto must go Willis wacho ni Willis bia kacha tiwache burano ni wan gima wadwaro Ruto must go. To kik wach Ruto must go e ndara kiting'o luth tigo jomoko. Mano gima wacho. Willis unu nene nang'o nikech de ponono ni jatend piny Kenya William Ruto ko wuok kaka idwaro no. Mbaka ni koro kik bedi. Ruto kosewuok wan gi katiba. To kapok owuok mbaka kik bedi. Onge mbaka midhi wacho gi Ruto. Koro ji ogore ang'o. Un kako neno. Watiek mara. Fred ne nitiere BBG. Do ne 10-point agenda. Achiel kuom 10-point agenda go ne en accountability. Mako jok mane nego ji ndalo mane Azimio dhi ng'anyo cha. Ne en compensation ne victims. Sama wuoyo kodi ni pod akedo ne victims ma 2007-2008. Nyaka joluo manong'ad nyange duong' magi chuoluo manong'ad nyange gi chupa aseyudo nyaka judgment nyaka decree. Pok ochula nyaka kawuono. Gine serikal mago jawuot luo yawuoyi 4 manong'ad dungegi. Kata joma noneg ndalo mane Azimio dhi ng'anyo nowach e 10-point agenda cha ni bro chulgi. Jogi pok ochulogi Fred. Polise manonego jogegi jogi pok odonjnegi. Anie dogi bebi pendo nyathi ma jadweche 6 mane polise owiye gi rungu botho wiyo barore. Polise katemo luono lu polise mondo donjnegi to DPP biro golo moko oya mana 4 nasema 12 sani kodong 4 8 golo. Ok wach wechegi. Koro ng'ama timre kamano ka koro ma basic matindo ng'injo mano bedi se timo mok dwar bura emotami timo. Mane ng'ama gidilgo ne gi sign Baruto ndiko kachabo sign Raila bende kachabo sign sections mag party ariyo o sign gik mondike kalatas no poko implement ga. In sama magi poko bedo ga implemented gi iwacha ng'o gi ng'ano gimo nyaka wawach en adier. Ayer jakom osetemo ndi osedok chien mang'eny ose concede mana adier to concession mane motimo gani kodok ga chien ni to jindikre gai to gik mindiko gi ok timi. Ok nyal bedo ni sani bende template ma ji doke en mana timo the same thing. Mae kumi wacho ni
wan gi katiba mowacho kaka jopiny onego bed ni dak. Wan gi katiba mowacho kaka rais onego bed ni tiyo. Okay. To osetame. To katiba no boyie no nyaka gwe tao. Emomiyo penj ni kok twak kare watim nang'o. Ka ok twak otamre. Wan gi katiba, jolo katiba. Mane otim nang'o. Katiba na chiel mar Kenya. Rais kopano bet kanyo beda. Joma dwano wuok kan bende omeda ng'anyo. En ratiro marwa. Koro jogore samo ng'anyo ni. Samo wacho ni jogore no. Koro wacho ni en rais ok onego tigi katiba. Ogo ji. Katiba to wacho ni gimonego bed ni wacho lando ne jopiny niya. Sama adhi ng'anyo kaka uda lego. En ratiro na e katiba. To kuonde ma dhi ng'anyo bende ondik na ng'eyo kuonde monego bed ni adhi ng'anyo, kuonde moko anya dhi ng'anyo. Mano ratiro mara. Koro ana kata ka en ratiro na kaka en dwacha ni pile ka chiew gokinyi gima bro ka timo chakre kawuono en ni mondo aneni adhi ng'anyo ni Ruto must go. Mano ratiro na. Ok wadagi milis. Gima penjo ni ya inge maber ni kok en twak ten lweny. Koro kok twak. Iwacho ni koro en lweny. Gikwere ni ya. Kok en twak to jolo katiba kaka dwarore. To i katiba no nitie joma nigi ratiro margi mag ng'anyo. To dong' oseteme di ng'eny to oseneno ka katiba ni ok luwre yo maler. Gi ng'anyo ka ng'anyo ga. Polis omed mana goji. Polis manego ni adwa kwayi driver ni sami bet kaendi ni ka polis ogoya ketho ng'anyo na e yo moko luwo chik. Adwa ni gimi wacho na jopiny ni polis akweri ji noko winjore nendo yutiki katiba we ketho ng'anyo mar Willis ma en ng'anyo walando pile to pod ji pod hinyore kendo ji pod lando to konego bed ni goli nyisa ni Willis nikech koro ni ogoyi koro katiba ni ratiro mari mar katiba cha koro kete thenge ka yo achiel ok ti to dong' ililo machielo emo penj ni ka okiwa koken twak ang'o yor gecha dakti mar gi bedo mondo ti mar Willis wabeda penj kaka joma dongo ndigoyo to ni ya waseneno anan gi yora mar ng'anyo do waseneno ka ng'anyo yorgi mar gwetao gidagi gwetao do an badagi we ng'anyo do we katiboti kore kind ji ariyo gi ka koro ruedhi ariyo gore dong' ji obed piny ogombak we katiboti iwacho ga niya ni pi kiolo pi kumoro pi yudo ga level mare pi boyudo ni level mare the water will find its level koro samo we kama ni jok dwa gine no ok dwa gwetao no to kodwa timo gima jopiny gibedwaro bed gima lich tim malich gima omiyo ji ng'anyo Kenya kama duong' gima hinyo jopiny gi mang'eny en uchumi. Koloso uchumi to kata ka pedo dhi ng'anyo to ji wacho ni Willis dinde wiyo barore wiyo mbachni majaneko nikech sani wan gi pesa ufukewa nikijande wan gi tijewa to Willis to ng'anyango gini oloso uchumi kamoro bede tich no oloso uchumi kijande ng'anyo tich to ibodo kata kan wan ji apare ng'anyo e ji apare mane dhi ng'anyo kawuono gi kinyi ka ja de kuom yudo tich wadong' ji abiriyo bang' mano kendo jomoko uchumi tiyo maber adong' chopo madong' mana kenda koken twak to en ang'o ka Willis ok dewe ng'anyo makata pesa opong'o fukwe wacho ka ni en ong'anyo kata mana kende Willis ni ja ng'anyo makata gik moko dhi ber ng'anyo to ne Willis ochako maber to ketho ochako maber to ketho kuma ketho en niya gimomiyo twak mwasebedo go igni mamoko go ok ti en tiende ni onge gima jokisumo ni implementation framework onge osebedo ka onge to twak masani iwacho ni ok en twaka ma Willis paro no jokisungu luongo ni intergenerational tiende ni oting'o rowere mokenge mopogore opogore jodongo ni kacha joma mine ni kacha jomoti ni kacha jokenya ni kacha ji te nyaka Willis gire ni kacha jenzi kada jen igun zigo mo wacho no ng'eyo be ni ya kacha koro ng'ato biro to wacho ni mar ingene Willis en ja Safina to ki ng'iyo biblos story mar Safina Willis en jalup jatend Safina Willis dwa bedo deputy president gima Willis manyo en dwa bedo deputy president koro ji onegra dega ji bora ni obedo deputy president magi jo mane gima giwacho Willis kidwa bedo deputy president lo chik inokil kama loka lo chik wacho ni rituru chieng' yiero Dure yiero kugolo Ruto pini donji no bua moso go congratulations to sani wan oko wacho ni mondo jiwo gi Ruto wawacho ni mondo jo Kenya obi kanyakla intergenerational mondo wang'i kumwae kuma wantie kuma wadhiye ang'o moserochni tang'o madwa tim nitiere jo ng'ad rieko Willis ne en ng'ama rieko ahinya kobiro kacho obiro golo paro maliw jo media ka biro kacha goro paro maliw wadhi kacha goro paro maliw to paro gi wariwore to Willis wacho ni en we uro ng'anyo en odwa ng'anyo mande ong'anyo mande
Willis ok di ng'any nyaka gimoro iwacho maber ni economy. Wach economy ni ayie kodi. Economy to rach ndi. Onge ng'ama nigi pesa ka. Onge. Economy rach ma ji ywak, ji tho, ji ywak. Koro wach economy Willis obi gi idea ne maliwni. Economy ne kang'iye ng'aduruma keluruma. Mane momiyo wadwa ni bed kacha. To kidhi ndara igo koke ndara ka janeko kucho ng'ama dhi winji onge. Ibiro mana winji e od twak man intergenerational ma ji nitie mawacho ni yawa Willis nigi paro maber to paro ni ere kaka wanyalo konyo sirikal mondo mi omi rowere tich gi okang' mar loso chumi ni. Mane gima wacho Willis. Onge wach moro. Igeni Fred giba eni morago. Gima lokre nga mana kesungu miwacho. Samoro iluonge ni handshake. Then odhi bet NADCO, then odhi bet BBG. Dalo moko bedo ni en Grand Coalition. Dalo moko en BBI. BBI. Sani en conclave. Sani en INC. Intergenerational National Conclave. Ucha joma an gima nyisi Fred mokidwa yie. Ugo negita. Ugo negita. Ke gik miwachogi. Ok ni government onge gi experts moge gigi kata moloya. Ok anyalo wacho ni expert nyane mang'egi. Ma gima onge en political goodwill mar timo gi. Akoni sani Attorney General en Dorcas Oduor Nyaluo. Kenabo medo mention Dorcas nyaka chieng' chul jogi. PS mar Interior mochung' ne chulo jogi. En Raymond Omolo Jaluo. Yawuot Jaluo 4 manong'ad duong' gigi. Mose bi e court boyudo judgment, boyudo decree. Idwa nyisa ni ya nyaka otim dalo kaka chul jogi. Gin gi joma nigi decree mar joseikre. Gidhi nyaka doto. Magi joma notim negi maundu 2008. Ke katieko university. Ane matieko university badi kodgi kodo bwalo case bwalo nyaka sani pok ochulgi. Ok apar kati dialogue mora mora minyalo luongae ni mondo wawuoye kaka di chul jogi. Gima nyalo luongae mesa en ni yawuoyigi osechulgi. Gima notim negi ka gin 2008, imagine 2008 nyaka sani. Ka iluonga ni Willis check margi eri ni mesa bikaw. Luong yawuoyigo ubigo. Mano dialogue mokabirito. Nyiso ni nitie goodwill, usetimo steps moko manyisa ni un joma genuine. To mano gima wacho. Ne onge tiende udhi wuoyo gi ng'ato. To onge gi goodwill mar timo gik moko ma basic. Monego bed notimo kata ka ji pok ochopo e wi mesa. Ang'o marach gi gima okil wacho? Nikech wacho maber ni ok ni otamore ni mbaka kik go. Mak mana. Nyise ni nitiere gik moko achiel ariyo adek miyie timo. Kata un gi 10 point agenda. Pod waneno ka pod imako rowere, pod inego gi. Ok wane kata ni jatelo to koro dhi ogone kata jopiny mos. Mologo agoge, ogo mos, omiyo jomoko chudo moro matin. Ere makosa man. Penyo no ber. Ing'eyo kidhi e TWAK Ombija. Jo kisungu luongo negotiation. Kidhi e negotiation kidwa ikelo mari to ng'acha kelo mari. To kiwacho ni an kanyo ka donje nyaka 100. To ka ng'acha onge 100 mumino. To onge TWAK. Gik ma Willis wacho go ayiego. Nitiere gik mang'eny ma okwa morgo mosetimore. To samoro yacho ni ya ere gima yot. Weche odhi ndaro tim negore ma ji rum te. Koso dok piny mondo wacho ni wacho ni watim kama to pokitimo to kata kamano tadwa ni mondo ang'e ni ang'o momiyo pokitimo kamano. Mane gima wacho Willis Jasafina ong'eyo ni gigi kata jomo represent ji 4 go ong'eyo ni nitiere gimomiyo gino pok otimore. Samoro nitiere ng'ama kodwa timo, samoro nitiere ng'ama notimo to pesa no lal, dipo gik ma wanyanti. Koro e twag cha Willis biro wacho ni an gi joga gi gini notimore higa 2008 pok otim nyaka sani. Kidwa ni mondo wawinjre to an my condition mwaketo kel weche ka e mesa. Ing'eni ka in kidhi kuma ji ng'eny ma ji chieme to ng'ato kelo mandas, ng'ato kelo chapat, ng'ato kelo ring'o, ng'ato kelo omena, koro ikelo gi e mesa kacha. Tiwacho ni an to kaka ng'iewo gini ma ema dwaro ma ok adwar. To ji winjore. To nitiere gimoro ma Willis owacho ma yiego ni nitie joma pok oyudo justice nyaka sani. Justice obedo delayed. En gima rach, en awe marach ni gino pok otimore.
ta duoko no Willis kamano kuom chung'ne jogi ginegi e court osetimo gima ber ahinya. Emomiyo Willis nyan amor kode nikech nitie gik motimo mamora. Koro adwani mondo oa e ndara. Willis a e ndara. Koro biye gine ka. Biye twak e mesa ka. Gik mitimo maber gi wana winji mane mesa. To kidhi go koko gi Gen Z e ndara kucho. To kata gin be giwacho ni to Willis jatendwa ni. To gikada kutere mesa kacha. Gibiro sei. Jogi di sei Willis. Ingama wiye ler. Jogi di sei. Biye mesa. A e ndara biye mesa. Kibire mesa okibi mesa mondo itwag gi Ruto Willis. Ok biye mesa mondo itwag gi Raila. Ibire mesa mondo itwak gi oganda. Tikono gi ni an ase represent jowa. To poko chul gi nyaka sani. Emomiyo wan ok wadwar ma. Emomiyo ng'ani nyaka dhi. Mano gibiro winji. To kiwacho niya okabi nekech poketimo kama. Ng'ama winji onge. Ana kwai Willis kiyie a e ndara. To nitiere ayie kodi nikech nitie gik moko miwacho kanyo mayiego. Nitiere gik mane jatend piny ochiko. 10-point agenda. Moko pok otimore. Wasebedo kwa penjo ni to ang'o momiyo gigi ok timre. Jowa notho 2023. Jowa notho. Pok gibedo compensated. Ute nowang' pok oger. Nitiere joma ng'ari kara tiendgi pok ochulgi. Gige makoro ni mondo koro wawuo mesa kacha wacho niya wan oganda achiel, wan jo Kenya achiel. Ne wasingo kama pok otim. Ne wacho kama pok otim. Koro going forward wan waneno ni kade gino tamou kata gino biro tim. Kane nyalo wacho ratiro ni koro ng'ane nyaka dhi. Ngeto tamore. Ing'eyo ni gima Fred Uka koro watiyo nikech sa koro dhi matek. Ng'eni gima Fred ok nyisi. Nitie gik mane osetim e BBG. Gik mane otim nomigi kombe. Dongo ji nitie kombe. Kendo pod imiyoga ji kombe. Ka the same person nyalo miyo ji kombe. Josiasa madongo, wados yudo kombe. To the same person ok nyal miyo Baby Pendo justice mare. Ok nyal miyo joma nonegi 2023 gi justice maggi. Tikona ni mondo koro wadhi watwag ni wawuo. Uwachang'o? Okay, Nyisi ni mano imanyise niya. Kama ne gindikre cha ema pok gitimo. Gitimo mana makonyo jotelo. To mayo konyo jopiny to giweyo. Iwinjo? Manyiso ni an gima nenen dwak miluongo gi, ma gin gimiluongo ni gin mbekni mag jopesa, mag wados. Gisowo e room, elite conversation. Gisowo e room, to ji wuoyo ka, kaso jo gima wacho ni implementation akena ng'o matrix. Gichako yiere kombe kanyo. Ni koro kang'o kae ni chairman. To mano gima pok otimore, inige nade ne ma gima dhi timore. Gini pok otimore, podi wacho ni ji obi e mesa. Inige nade ng'ama dhi yie. Gigi ok ombija. Anye gigi. Koro mio kang'o kasa no ko chairman mar implementation matrix. Mara ANC. To sama gitimo mano, to min Baby Pendo to podi ywak. Min Denzel Omondi, wuod Kanyadhiang, podi ywak. Min Bensley Kamau, ywak. Wuon Rex Masai, maben manaja Lego, ywak. Which wawil kodgi. Okay. Onego bed ni ka ji poko, te gik minyalo tim ka ji poko wuoyo. Na chako gi 208. Ani atimo every election cycle an gi cases mopangore from 208 nyaka 2022 ni. Sani asechopo nyaka mag maandamano go an go nyaka mag Gen Z gi an go. Cases madhi mbele. Jok mosehinyore ga gitegi. Mondo nyis ni nyugo ni goodwill. Inyis jopiny bende ni yawa kare gini chal mawang'ni to pogre. Werito mondo ni ubie mesa. Wach ni yawa jogi wamiyo kata ma ywe guru piwami. Nikech sami manyo ga pesa mar manjulu mondo dhi upong stadium ma Homa Bay. To pesa na yudre. Pesa pongo stadium mikolo nyaka jomoko sia thurwa. Binindo e Homa Bay stadium pesa nitie. To samidwa chul min Denzel Kanyadhiang mandi Homa Bay kanyo no to pesa onge. Sama mondo go chuli Baby Pendo gi ji family mag ji prochiel go chiko mano ne Kisumo 2023 to pesa onge. Mane gima nadagi. Anawacho ni kwado ji wuoyo wachak gi gima yot. Chuluru jo pesa biti go pesa gi. Okayango kwedo ge gigo pesa go. Wachata ni kata wano dwe achiel kende. Pesa mimi ga pesa gi pogo gi. Kao pesa no idhi mi families mag victims. Igone gi mos kasto jo. Wach mogiko kama. Anwach mogik awacho ni Kenya dhi marach. Kenya dhi marach ji tho. Maandamano kama maandamano pile waneno kaka ji tho. Jo Kenya tho
ute iwango gik moko kwalo ji onge kuma dhiye akwau jothurwa sana jowa nyikora mogi ae ure ng'anyo Okay. bi ure mesa wachuru gi muwachoni joma dwa ng'anyo to nigi ratiro mar ng'anyo to ka gidwa ng'anyo ging'anyo yo mamuol kaka article 37 wacho kendo Willis ong'e mano wae ure ndara wawinjre uru ok wabiro wuoyo gi Ruto ok wawuo gi Raila wawuoyo kaka oganda Kenya mondo wang'e kumwae kumwantie kumora dhi. Okay, erokamano ahinya Bwana Fred Okango men jasiasa to gi Willis Otieno men okil kata jalup jatend Safina Party kuom go kodwa mbaka e buch jopiny mane kama lore chenro marwa ni sakoro mayo wang'o an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa unindo maber jokawa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ticha beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kachil kora jao mali